yema to ma China chiel kum duong mar competence based. All right. Now koro kaduoge penjo ni ang'o machamo education. Ing'eni kidok chien kabisa. Onge sama iseyudo ka onge ng'ur ni education ok dhi maber. Obed ndalo mane wan gi 7-4-2-3 kata mano dhi 8-4-4 kamoro ka kamoro iwinjo ka ywak nitie kama ng'ikruok nitiere. Koro ma to en ng'ikruok ma koro nen ahinya nikech koro okel gima manyien. Sama gimoro biro manyien obedo gi tungni. To sama gimoro biro manyien bende wang'eyo ni ji winje mopogore opogore. To education ka be kama iyude ni ji rieke mane pok odwaro yude. Ng'ato ka ng'ato ong'e mana gima odwa ni mondo otim mondo education dhi maber. Kata jomoko pange maber. Sani aparo ni ahinya kama ng'ene ng'ikruok nyo bede maduong' en junior secondary. Mana biro pimo details mare bang'e. Yes. E senior secondary ka ibiro yudo ka ng'ikruok ok dhi bedo maduong' nikech namba achiel spaces ma classrooms nyocha gin godo kaluwore gi thuolo nyocha gibedo ni form 1 nyocha gionge godo. Namba ariyo thothgi nyocha nigi jopuonj except jopuonj mag technical areas ma mano biro pimo bang'e. Koro gima nyo bedo nigi gi lweny sani ni ng'eni ka nyikawo nyithindo parameters akiana dhi wacho ni yo manyiyiero go nyithindo kadhi e senior school nyo pogore gi mane ji ong'iyo godo kane wan 8-4-4 nikech sani yudo ka nyo ket exceeding expectations 1 exceeding expectations 2 meeting expectation 1 and 2 etc gikidhi mbele. Ting'eni chon ne wang'eyo ni nyathino yudo marks makama oyudo marks makama koro dhi kama. Koro ji nyo kong'eyo to koro kia exceeding odhi donjo kanye. Mano namba achiel nyo ogwenyo ji matin. Koro matin ni joma nie telo ok adwa pimo gi wan to wan ing'eni ka nitie gima ne wakelo manyien kane wan gi Matiang'i kata wan gi Magoha. Ne wasiko wapimo ne jopiny ma clear TV. Seche ni to TV gi radio nwatimo public communication. Yes. Ni ma wadhi timo kama hapa ni mana nyo dok piny matin. Namba ariyo ka nyithindo gi nyo donjo senior school ing'eni sikunde wa mag senior school nyocha nigi thuolo e classroom mar form 1 gi mar form 2. Koro yudo ka sama nyikawo nyithindo sikunde manyo bedo kotegno matin manyo kete C1 C2 nyo kawo nyithindo mang'eny madwa kata bedo diriyo mar gima nonego gikawo. Koro ing'eni ka gidhi gikawo gi mang'eny kamano tiyudo ka sikunde wa mag C4 manyo ne piny kande kano ok en skul motegno to bedo chieng' ma nyithindo onge godo. Namba adek tabu mang'eni nyo gibedo go ng'eni nyo pok ong'e maler ni to nyithindo mage madhi timo STEM pathway mana biro pimo to nyithindo mage madhi timo social sciences to nyithindo mage madhi timo arts and sports sciences. Mano nyo ok nyal ng'ere nyaka nyithindo donji. Koro kanyo jogi timo order mag buge monego bed ni dhi e skunde. Tiyudo ka nyo giketo buge modwa dok piny matin nikech sani eka koro ginya yudo the clear picture from skunde ni nyithindo wan go maromo kama timo chemistry matimo ang'o koro miwauru buge manyodong'. Koro nikech mano nya ng'e ni sama nyo nyithindo dhi after skunde moko nyo nyiso jonyuol ni pok yudo buge moromo moa kuom jo sirikal. Yes. Koro jonyuol moko kanyalo to nyalo ng'iyo. Mani ng'eni dhi nyo jonyuol nikech ka koro sirikal dhi oro buge monego giter kande to koro nyithindo dhi bedo gi buge dabo. Magi weche mapani nyo dwa kelo ng'ikruok matin. Okay, wang'iyo wach mar